okabi bedo godo kenda Nyakwara Mugiajwang antiere kae kod yawuoto nagi ma wigi otimo jere mar mondo mi wabed kod twak maket kod maya antiere kae kod MCA Malindi mano chieng jera machiegni nye twak mar okinyi makawuono antiere kae kod Kennedy Odhiambo okil Kamaloka machiegni nye twak kachiel kod Kennedy Obuya jakoma UDA e county ma Homa Bay machiegni nya Kennedy Nyakwara Mugiajwang in bende rwakni machiegni e twak marwa bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236900 Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kocha twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wachaka kod gigo manotimore kar chung od bura ma Kasipul e county ma Homa Bay odiochieng manyoro kama Boyd Were no yange kaka jaloch e welo mag ODM kakoro en e jatinga bendera kata jafwadh bendera mar ODM e ng'welaro ng'welaro koma mar jaod bura manyien e county ma Kasipul ene moyombo kanyo kod ombulu 18,210 kiluwe kanyo kod Newton Ogada mano yudo ombulu 3,030 kod 7 wawinjane gigo manotimore kar chung od bura ma Kasipul odiochieng manyoro. The first candidate who was vying for this was George Otieno, who garnered 396 votes. The second was Dr. Adel Oton, who got 463 votes. We had Daniel Okilo, who got 621 votes. We had Newton Ogada, who got 3,037 votes. The last who is Boyd Were, 18,000. Nen chenro mar welo mar manyo jachung mabiro dhi fodho bandera maduong bura mar ODM yiero maduong mibago Kasipul tarik 27 mar dwe mar 11 higani welo mane ochan ni chakore okinyi to kata kamano ng'ikruok ne obedo maka gi kacha mane odeko chako chenro no ywaruok e kind jochung ne oneno e kar ombulu motelo ne chako yanga chenro no jachung Newton Ogada mane oloso bang' luto ombulu nyatindo ne oseo duond bura mar ODM mane okoni ne odigo chako chenro no kendo rem keto kenge mowinjore e welo no. Gik manoch wachna ni biro timore saa 1 ochako timore saa 6 moko saa 5 moko saa 4 jopiny nokono bed kanyo saa 1 okinyi ne gisedhi saa 1 okinyi pod ok gite pok ombulu chakore sani and wawuondre ni yiero ni otime maber jok mano oket kaka POs most of them gin make one candidate mane gimo realize training no otimnegi ma proper nikech jomoko nyaka saa 3 pok obiro kawo the ballot boxes and the ballot papers. Kawa penjo gi reason riko ne gimbe de want aware ogochne gi kinyi sani. Kane wapenjo mondo rom kodgi no tamwa romo kodgi. Adel Otoman mabene na achiel kuom jochung ne okwedo tulo ka achiel kod kethruok mag mwandu manone kinde welo makamano. Mia polling stations giriembo ji asa report gini ne OCPD a report gini ne Felix the returning officer ase kendo report gini ne the commissioner mabende secretary Mr. Tairo. Jachung Boyd Were mane oloso bang' luto ombulu agoro sare ne ojiwo kwe ka okone chenro makamano ne ochakore makare. I want to urge everyone, let's keep calm, let's maintain peace, let's embrace peace. At the end of the day we only need one candidate. Kata kamano e thuolo mar ombulu no tungni ne obedo makagi kacha ka oriwo koda kamonjo kweth nyamburko mag Boyd Were mano weyo kade kuom jokethore. Bang'e bende kweth moro ne omonjo kendo ketho mwandu e osiptal mar Berels manitie Dol Kodera mabende nege kethe nyamburko 6 mag jachung Newton Ogada. Gik moko kethore kar ka mang'e kabisa ka geche okethi an moko ng'olawa maluar makata kuma chiwa kia sani endi ka gini ne timore ang'o makoro Kasipul dwaro mondo watim ka wan jogene wan kaka mine wachwanyore kendo kwa winjo maber gi telo mar ODM kama e party mane jogi okelo mondo mi obi oritwa ok nyal
ma opogore kod jochung' adek go mamoko ma bende laro tiko mar ODM oting'o George Otieno kata Jombuta kaachiel kod Daniel Okindo Majiwa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Adwa nachak kod MCA Malindi Ochieng Jera, in kaka achiel kuom jokanyo mag ODM kendo ang'e ni in jatelo mar ODM kata obedo ni ok e kaunti ma Homa Bay te kaunti ma Nairobi kae. Ang'o mano timore Kasipul odiochieng' manyoro kata obedo ni gikone ne wayudo joloch, kata kamano waneno ka yielo ma kamano ng'ur ne nitiere ka jomoko ne wacho ni ne ok otime e yo makare. To yiero mamoko kata welo mamoko mag ODM wajaneno ka tungni wuok, mwandu mathoth nokethi, nitiere nyamburko mane oto nyaka od thieth moro bende ne okethi odiochieng' manyoro. Erokamano Joyce. Mokwongo kiyiena, adwago erokamano ni jo Kasipul duto manogo ombulu nyoro. Kendo adwago erokamano ni jogo manochung' ji abich manyalaro ombulu e dala ma Kasipul. Kendo be ago erokamano jogo mochung' ne yiero manowuok chungwa kane tayo yiero ma Kasipul. Ipenja nto yiero ne chalo nade nyoro dala ma Kasipul. Aneno ni mae yiero mokwongo motimie ma ji ok ohinyre kaka yiero moko osebedo. To yiero ni na expect na geno ni onge dhaw madhi wuok kata matin. Tadok aparo ni gimomiyo samoro ji nyalo lawre matin en kaluwore kod ng'ama itimo yiero kare yo manothogo. Miyo jomoko bedo gi chuny malit, to moko bedo gi chuny ma ketho. Nikech ng'ama nyo itimo yiero kare no kaka notho